Ji manyocha ogwel kendo ne lemo mag jotend migepe kata bang' jatend piny Kenya William Ruto chungo gie tich idhi da dhog gi kendo. Spika mar od bura mamalo Moses Wetangula olando ni ji 11 duto ma jatend piny osewalo nyaka koro dhi e od bura manon ka bende giromore gi bedo e lemo ma kamago. Jafwambo mara Walter Nyambaga ntiere kod ler mathoth. I nominate the following. Ndalo adek tok jatend piny William Ruto ne gwelo gi lemo mag jotend migepe. Od bura koro yango ni giikore mar biro goyo gi kogno mar neno ka bende ng'ut gi oromo jok ne lemo mag tend migepe. Kokalo kuom spika mar od bura mamalo Moses Masika Wetangula olero ni od bura dhi goyo kogno kendo dayo dho jogo mogwel 11 mok ni dhi we ok auchiel manyocho nuoyo lemogo kata bang' ne chungo gi tich. In law, these are totally fresh appointments. The moment the president, as the head of the executive and head of government and head of state, pronounced himself that he dismissed the cabinet, there ceases to be a cabinet. So these appointments are seen as fresh appointments, and they start from where they started when they were first appointed. If we receive the information from the executive today or tomorrow, we'll publish the names to the public as is required under the law. The public will be given an opportunity to send in memorandum, any objections or any accolades, whatever, and we will then thereafter set a date for the vetting. Mageti Murekine Moganda, Rito Neno Kajotelo Kaka Aden Dwale, Professor Kithure Kindiki, Davis Chirchir, Alice Waome, Tokod Rebecca Miano, biro dhi keto ayanga kwan mar mwandu margi tok bedo apisi kuom thuolo mar higa achiel kod dweche 10. E sechego bende Wetangula olero ni jo od bura biro chiemore tir kod yore mag duoko chien tiyo kod pesa rietha kendo rwako kungo manyalo inyo kata osach jo od bura. Following that rejection also, government, in furtherance of the austerity measures now being undertaken and the stress in the budget processes, has brought supplementary budget, supplementary one, which I forwarded to the Parliamentary Budget and Appropriations Committee. It has been conducting hearings with the sectors of government, and those sectoral hearings should be done by today or tomorrow. Wetangula okoni od bura biro thuolo mar rango nyadichiel kendo paro mar chik mar omenda mamenyo pogo mwandu ne counties ma 2024-2025 manyocho duoke od bura kod jatend piny William Ruto. The president also referred back the division of revenue bill, which shares out our resources between the two levels of government. Given the shrinking purse that the government has, the president has indicated that then both levels of government must take some haircut on their revenue allocation. That will be on. Okoni od bura nyocho chodho lal mar mwandu maromo milion 94 bang' rowere ne monjo od bura kendo ketho gik moko. One, the damage cost as assessed by our insurer was about 94 million Kenya shillings. That is the damage we suffered. Walter Nyambaga, Ramogi TV.